Idiaro kamano kuom miyo wa report machal kamano e ng'anyo kaka nobedo chuny boma ma Nairobi ka wadhi nyime ng'anyo mar kwedo paro mar chik no bagi counties bore pacho ka giote achiel ni paro nego wit oko chuth to ok loko moko kuom pend fuoni mage mana bende giwacho ni wuondo godo wangi ng'anyo ma kamano bagi counties moting'o Kiambu, Bungoma, Kericho, Busia, Kirinyaga, Kakamega kind counties mamoko. Ywak moriwo wigi kanyakla en medruok mar ngima manyalo biro hinyo ponono ni paro mar chik no ka. Dano Londe miolera. Odiochieng' mar adek mar ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda pachoka. Oganda mawuok e counties mopogore opogore nowuok karomgi mar kwedo paro mar kalo paro mar chik makamano. Magiwacho ni biro rocho dongruok ne ok mana jomadongo to nyaka ne rowere mang'eny gi onge tich. E gwenge ma Masawa, oganda nowuok oko kwedo paro mar chik no kendo jodak e kaunti ma Kirinyaga ne ok odong' chien. Kalore gi jodak gi, paro mar chik mar omenda no thiro dongruok mag gwenge e kinde mageno margi duto gisebedo ka giketo ne telo mar Kenya Kwanza magiwacho ni hinyogi. Tulichagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia ya bottom up, lakini hivi wanatufanya wanaongezea tu vitu juu na tumekataa hiyo mambo yao. It's not just about sanitary towels. This morning tumesikia Treasury wameambia MPs that they're going to cut the NGCDF. What are they trying to do to our education system? The health sector, that is also a problem. The fact that we're talking about sanitary towels is even mind-boggling. To think that we have female representatives considering adding tax on things as essential as sanitary towels or pampers, it's crazy to think about. Jodaki kaunti ma Meru kod Kericho bende kinde ng'anyo ne oseo mokalo jotendgi magiwacho ni ok osebedo kamiyogi thuolo kendo winjo pachgi e wi rach ma gineno e paro mar chik no. Tuna reject finance bill in totality. Wametoa motor vehicle tax, lakini road maintenance levy imepanda na 39%. Hiyo ni nini? Wametoa ati tax ya imported pads, lakini ngapi zina manufacturer Kenya? 3%. In a country that people are already poor, una tax pads kwa nini? Huyu mtu wa kusema ati mama mboga watu wa bodaboda uza kao wenyewe sasa ametufinya kabisa. Hiyo bill si tuna reject sisi wote kabisa na tumekataa. Tunasema this time hatujagui mtu mwenye wanaturingia na mavieti huku kwa barabara. Round hii tumekuja kubomoa kuharibu, tuna reject au sio? Hawa MPs wetu kwanza hawa wa Meru wametuenjoy for so long. Wamejieka wao ndio wababi, sisi hawatushughuliki. Maisha yenyewe inakuwa affected sasa ni sisi na watoto wetu. Hao wana watoto, sisi ndio tuko na watoto. Kwa hivyo sisi tushachoka na vijana tumechoka ama tumechoka. Tunasema Zakaya afanya nini? Zakaya afanya nini? Tumesema leo kama vijana wa Meru, viongozi wa vijana, ya kwamba Zakaya tumechoka na wewe. Eimbo mar piny Kenya, counties kaka Bungoma kod Kakamega ne okodo giseo tend William Ruto magiwacho ni poko konyo ngimagi nyaka ne okaw telo. Bende giyango kit hinyruok ma nyithindo ma nyiri biro kalie ponono keto suru ne taulo mag riama wuok e pinje maoko. Bungoma we have the highest mambo na teenage pregnancy. Inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia. Sisi tulipigia rais kura na tangu akuja Bungoma, tangu tumpigie kura, tuja benefit na uongozi yake. Sisi kama wanabodaboda wa Bungoma tumechoka. Mambo ya ugora za tutaki. Kata kamano moko kuom jodaki kaunti ma Busia no siro paro makamano. Kagiwacho ni dhi ng'anyo ok nyal biro loko gimoro. Gimedo ni gin gigeno gi tend William Ruto, magiwacho ni biro kelo ni gidongruok ma uwinjore. Mambo ya finance bill hiyo inatuchoma kidogo, lakini sasa hatuna cha kufanya, itabidi tukubali. Tafadhali muache kupanga maandamano within town, muache wana biashara wafanye biashara. Sasa sisi tumechoka na wanasiasa kututumia. Sasa tuna support William Ruto, tuna support serikali kuu, tutafanya nao kazi, tutafanya naye kazi mpaka dakika mwisho. Kenya tutaki ni kuchoma lami. Dana Londe, Ramogi TV.